tiyo oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng' mane Ramogitv. Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kigiluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjo gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogitv. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ramogi Night chenro makeloni luwo benga luwo rumba kachiel gi ajawa. To kore kodwa bedo mondisore. Ano pete kandiko joko kota we imam. Ana miela zipea onge ng'ama wacho. Wela pomo chandaga. Umechiwa kanino. Ramogi Night. Tumoketo wiya makinundo. Tich abich ka tich abich saa 4 otieno. Ikrine piny mopong' gi mor, nyiero gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibi riwri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Mino lep mara en nengo nanga nenore ni ng'eny ngang'. Bedo gi osiepe gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Azazi. Ng'ani. Ng'ani tar maka jo Kenya to teng'e to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi mane Ramogitv. Fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhaka mora mora ok dheye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iecho ne tie. Omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owad gi Rajabu. Tiene kurgo jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso saa 1 gi dakika 45 otieno. Mane Ramogitv. Nyakwara Ramogi ajua ng'anyisi ni toka kelo ni weche manyien tabro bedo kaduogo kod nonro mar gazeto Okinyi makawuono antiere kae kod jafwambo marwa mar weche mag siasa mano Chris Owino. Wadwa kawo thuolo makende mar mondo mi walidhni gigo mantiere gazet mar Daily Nation kachiel kod mano mar The Standard. Wami siso gazet momori dhi nyiewo ibed piny isome yo makare. Oyawre Chris Owino Wood County ichiw nade Okinyi makawuono. Achiw maber Nyar County bitail. Amba chiw makare wagone Nyasaye kamano wachope giko juma. Kata kamano nyaka wakungu wago tich monde walidhne Nyakwara Ramogi ajua gigo mantiere gazet. Wan wachwa domo na tich wonge midomo mingi.
Midomo mingi mare na newsroom kod studio kae. Kamano, mar mondo wakel ne joneno gik matimore e kor gwenge mopogore opogore pachoka. Kata kamano Chris, wantiere kod gazede ariyo kinyi makawuono. Mano ma Daily Nation kaachiel kod mae mar The Standard. Aneno ka weche magimiyo pek okinyi makawuono bet opogore. Kata kamano, adwa wachak kod gazet mar Daily Nation okinyi makawuono. Wang'i ane gima gazet mar Daily Nation omenyo. Nyaka Ramogi jong mana kinyalo neno gino ma gazet mar Daily Nation omenyo kae. Gipenjo kae ni why governors are in big trouble. Mano kaluwore ni nyaka sani Chris nitiere chik moro kanyo ma koro sani dwaro chwal e od bura kacha. Ni ponono ka governor osetiyo terms ariyo. To kata kosetiyo to nego beno bedo oko kuom thuolo mar higni 5 monde kapok ponono laro kata koma mar bedo jaod bura. Kaluwore ni wang'e ni governors tiyo terms ariyo. Moko kuom gi ka terms ariyo serumo to ponono lap dhogi pod indong' ne kombe mopogore opogore. Koro idwa din ne gi rode. Akia ni mano biro bedo e yo machalo nade. Wach ma kamano aneno komi peke it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5. Kwang'iyo weche mamoko ma bende gazet mar Daily Nation omenyo kanyo gin weche mopogore opogore gin motudore kod nyaka sani kaka ochung chenro mano mar yiero jogo ma olap dhogi ndong' mano ne jogo madwa chung kata joma chuo ma bende dwa chung mano kaduol mano mar Judicial Service Commission ka nyaka sani wacho kae ni court stops election of lawyers representative in the JSC. Kopogore kod mano, weche mamoko ma bende omi pek okinyi makawuono en kotudore kod achich maduong' ma bende yande omaki e pacho kae. Kose make to kendo ne oringo kata no pondo bo wuok e jela. Penjo podi penjore ni opondo nade kata ng'oma notimore ma bende no pondo. Wach ma kamano no komi pek it gazet mar 2 kaachiel kod mano mar 3 kaachiel kod weche mopogore opogore tudruok e kin piny Kenya kod mano mar Japan ma nyaka sani koro piny Kenya oyudo omenda madirom bilion 350 kowuok e serikal mar pinyno mar Japan. Waneno kanyo kar bura mano mar Jackie Maribe manen jafwambo kaachiel kod jaera mare machon Joseph Irungu. Odiochieng' ma kawuono ponono gibiro bedo ka ging'eyo chal margi tok ka doho osechiwo ng'eto margi. Mago weche ma gazet mar Daily Nation omiyo pek okinyi makawuono. Kata kamano Chris, anno ka wach makama omi pek it gazet mar 2 kaachiel kod mar 3 mane madwan wachak godo. How fugitive strolled out of police station. Kwanyalo ng'iye ka it gazet mar 2 kaachiel kod mano mar 3 kata kapok wadhi kuro wanyalo mana dok it gazet mokwongo kanyo mondi mar mondo mi wang'i ane gik manotimore. Onge kanyo ni countdown to escape. Gigo manotimore kochakore chieng' Januari tarik 30 nyaka chieng' Februari tarik 6 kar sa 11 ma midhiambo Chris. Aing'eni Adam Kinyanjui bang' kane osenego jaherane e piny Amerika osebedo ka imanye kod obila mar piny mangima mar Interpol. Osebedo ka manye kata kamano ok gisebedo kod hawi maber mar yude mondo otere e doho e piny Amerika odonjne kod nek mar jaherane mane onego bang'e to ne opondo. Kata kamano bang' piny Amerika manye kuom thuolo malach ne ntiere geno kod mor bang' ka ne obila osemake tarik 30 dwe mar 1 higani kama ne obila omake e boma ma Nairobi kakae. Kendo piny Amerika ne opuoyo sana piny owacho ma pacho kae kaachiel kod tend obila ma pacho kae kuom timo kinda kaachiel kod keto mahino e manyo Kinyanjui. Gino mane gigeno ni bang' kane obila osemake ne ibiro tere nyaka piny Amerika mondo donjne kod keth mar nek kaluwore kod chike mag piny Amerika. Kata kamano bang' kane omake tarik 30 tarik 1 mano dwe mwantiere ni bad migawo mochung'ne jomin wach kata bad migawo ma jomin wach ne ochwalo kwayo mar mondo obi otere e piny Amerika kaluwore kod winjruok e kind piny Kenya kod piny Amerika mondo dhi otweye kucha nikech dakwa tweye pacho kae nikech ne otimo kosa piny Amerika. Koro chike ma piny Amerika opogore kod chike ma pacho kae. Koro dok gitegen chike mag nek tamada lakini dok kama ibi thuolo monego beni tweye kucha nyalo bedo kopogore kod maka kae. Koro jatend jomin wach ne ooro kwayo tarik 1 dwe mar 2 mwantiere ni mondo obi ochwale nyaka e piny Amerika otweye kucha. Kachopo tarik 6 ne obedo kod okinde mage. Ng'ano miwacho ni poko yangre ni en okil mare mar adier to okil mabane nikech ng'ene Joyce e piny Kenya en piny Kenya. Iwacho ni jatatije machon mar Safaricom Michael Joseph no wacho ni Kenya is a peculiar country.
en piny ma kor ng'eyo tek. Gik mopogore timore, mamoko ditami kata wacho. Tarik 1 Nurdin mano apisi mara jomin wach ooro kwayo mondo otere piny Amerika. Kachopo tarik 6 ndalo 5 bang'e, ng'at moro ma wachre ni en okil mare, mane okoyang, mane owach ni en okil mare obiro mondo okaw ni olose e loye. Kachopo odiochieng'no kochopo saa 11 Kinyanjui onge e stesend obila. Okil mare ne oromo kode saa 11 odiochieng'no, to bang' saa 11 olal. Koro kelo penjo mathoth, kama ne en okil mare adier, ang'o miyo chieng' mane ng'at ma wachre ne en okil mare obiro ema ne olal, nikech olal saa 11 ma midhiambo, tarik 6 dwe mar 2, tarik the same day odiochieng' ne mane bwana no ma wachre ne en okil mare no ne olime to stend obila. Koro ma obila nyaka ler ni to ng'ani be ne en okil mar adier, ne okelo obok mayango ni en okil kamaloka. To kopo ni okelo nonro mage mayango ni en okil kamaloka, iluonge ni ng'awa. Mago penjo ma nyaka wapenjo obila ma Muthaiga police station. Ng'at ma giwacho ne en okil mare ni iluongo ni ng'a, giket nyingi e lela. Law Society of Kenya no riwruok mar okinde ogol duol kawacho ni nyingno en achiel kuom okinde magwa kose. Kopo ni ok wadwoko penjo kabila, nyaka wakaw okang' ne tend obila e stesen obila ma Muthaiga police station. Ka nyaka sani ni tend obila mago mag Muthaiga nyaka sani koro oketgi kama tek mar mondo mi gilerane ni to jagono ma bende en Kevin Adam Kinyanjui Kang'ate ere kaka ne olal e broad daylight odiochieng' alanga e stesend obila no, kata kamani wacho ni mane stesend obila ma ponono arita nitiere mapek matamra gi nono, kata kamana ang'eno onego bed ni chako tim nonro nikech liekore kata nyalo bedo ni ponono nitiere obila moko mane gitudre godo e iye kanyo mar mondo mi ponono e kinde mane lal, nikech iwacho ni ne nitiere gari moro kanyo mane nitiere bathe kanyo, gari no nochung'. Liekore ni ponono Kang'ate nodonjo i gari no tok osewuok e stesend obila kacha. Gari nang'o miyo ne nitiere kanyo, ne tudruok mane nitiere kanyo makoro achich maduong' mimanyo, ok manye Kenya ka, imanye nyaka pinje maoko. Koro olala e stesend obila, to ng'eni stesend obila e kuma rita nitiere ga mamalo ahinya. Penjo thoth kanya inya Chris. Ne wuok i room mare nade? To kane owuok e room mare kama ne otwe, kama ne en kod okil kamaloka mare. Seche mane okil kamaloka mar ng'at miwacho ni en okil kamaloka mare wuok, donge seche ma kiseloso kod okil kamaloka mari, seche ma koro ng'ise en thuolo mar neno client mari orumo, idino nega ng'at motwe idwoke e stesend obila e kinde ma okil kamaloka mare iweyo dok pacho ama dhi apisi mare. Seche mane okil kamaloka mare ni wuok, Kang'ethe ne en kure, to Kang'ethe no okalo kure kaeka wuok oko mar police station. Nitiere jo obila ma ng'iyo korido kama otwe jomotwe, nitiere obila mane reception, jogi te Kang'ethe ne okalo nade mok gineno. Then penjo maduong' en ni okapare police station moro amora e pacho kae ng'ato nyalo biro ni an okil kamaloka mar Joyce Oduor to ki present documents mayango ni in okil kamaloka mare. Nikech kata kopo ni in wat Joyce, kata in wat Chris kotwe otwe tidhi nene, nyaka buyang ni in watne e kanyalo mi thuolo mar dhi neno ng'ato motwe. Koro ma aparo ni en mana mibadhi, aparo okan sure neno mibadhi, lakini nitiere penjo mathoth manyiso seche moko obila ma Muthaiga police station nen kod tudruok e lal mar Kevin Kang'ethe, nikech ere kaka ne onyalo wuok e sel ka obila nitie, to ere kane kinyalo weyo ng'at mok ginyal yango nonro mare kane en okil kamaloka adier mondo wach ni en okil kamaloka mar Kevin Kang'ethe. Nyaka sani koro wantiere mana kod geno ni obila biro bedo katimo pedha mar mondo mi omak kendo achijno mano Kevin Kang'ethe. Ka bende Kevin Kang'ethe lekore ni nonego jahera mare mane pinyno mar US mano chieng' mano dwe mar 10, mano tarik 30 dwe mar 10 higa mokadho, kama bang'e kosenege nochuoye nyading'eny kod pala ewi surane kaachiel kod e ng'ute, kama bang'e ne otero ringre mare e paw ndeke mano mar Logan International
International Airport kendo noidho ndege ma oduogo e pacho kae. Wageno ni bro bed kitimo nonro matut mar mondo mi omaka chejni, mar mondo mi familia mar nyadendi no bende en mana nya Kenya kae oyud ratiro margi e yo makare. Chris, adwa wadhi mapiyo piyo e it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5, mano mar gazedni mar Daily Nation. Wach mabende gazedni mar Daily Nation omenyo okinyi makawuono. Ondika ni governors mabende nitiere apisi sani kaachiel kod mago ma osebede apis nyaka sani koro gikwedo bill moro ma nyaka sani koro dwaro mar mondo mi kik gilar kombe mago mag jod bura mapiyo piyo tok ka gisebweyo bedo governors, nikech wang'eyo ni thuolo mar bedo governors en higni 2 e pacho ka, higni 2, terms 2, mano terms mar higni 5 kaachiel kod higni 5, mano higni 10 korumo to ponono ok inyal dhi mana mapiyo piyo. Wawach ni wachiw ranyisi ni kochopo higa mar 2027 governors mabro bedo ka tieko tam margi 2 e apis ponono ok nyal laro kom, obed mano mar senator, obed mano mar National Assembly kata mano mar MCA. Sani koro gikwedo chik makamano e okang' mamalo. Ang'eni gikwede nikech mano bro miyo gibedo oke koyo. Kila ng'ato ero telo, kila ng'ato dwaro no bede kod kom moro mar siasa. Joyce, uchumi mapacho kae sani ok nyal yie mondo ka isebede mo. Ibedo ke koyo kata kuom dakika achiel. Kech piny oidho malo, nengo ngima bende oidho malo ma koponi nche isebet kene mo kata koponi wuok oko mar mo kuom dakika 2 nyaka iwinj matek. Koro governors mana ka ja Kenya moro amora, an kanene ka jafuambo mar siasa, aneno ni governors kang'iye gi side achiel gin kod ratiro mar laro kom moro amora mar siasa, nikech mago political rights, mago chike mag siasa mokete katiba mar 2010 mwan go sani ma oyango ni ja Kenya moro amora ni kod ratiro mar donje duond bura mohero, riwre kod jok mohero kaachiel kod ratiro mar laro kom moro amora mar siasa e pacho kae poni uchopo lek kata gigo monego bed ni obedogo ka eka mithuolo mar laro kom mar siasa. Koro kapar kama ok en gino modhi kod katiba, en giminyalo dhi kwedo e doho, nikech doho kata katiba omiyo ja Kenya moro amora ratiro mar laro kom mar siasa ka en kod nyalo mar tiyo ne jo Kenya. Koro mokwongo kapar ka en gima ber mar keto ohinga ne kweth moro mondo kik gilar. Kech king'iyo piny ka piny Amerika kata piny UK, kata koponi isebedo kanise laro kom isetelo ne piny Amerika, isebedo ne piny UK kuom e kom moro mamalo, oyieni mar biro kendo laro kom mapiny. Kata kamano Chris, okotamgi kaluwore kod chike, iwacho ni jogo mabende olonyo weche mag chike, giwacho kae ni county bosses kata jotelo mag bosses, giwacho kae ni onego bed ni yienegi mar mondo mi gilar kombe kaka mano mar senator, MP kaachiel kod MCA mana higni 5, tok higni 5 ka gisewuok e telo. Koro bedo oko kuom thuolo mar higni 5 mondi e kolar telo. Kata kamano waneno ka Governor Kenneth Lusaka wacho ka en ang'o momiyo gidwa tamo jo Kenya mar mondo mi oyiere jotelo magidwaro. Wacho ni ka jatelo dwaro mar mondo mi otel ne jopiny ponone kom machielo, giwe jo Kenya mar mondo mi ong'ad burano mane debe kacha. Ang'o madhi timre buo higni 5 ma idhi tamo gi laro kom moro amora ni? Ang'o mwadhi yudo? Ang'o madhi timre kind higni 5? Ok en paro maleo, nikech ja Kenya moro amora ni kod ratiro mar yiero ng'ama ohero. To ja Kenya moro amora bende kod ratiro mar chung' laro kom mohero. Bende ginyalo ng'iso wane Senator Chimera, Rafael Chimera, meni wuon paro mar chikni. Kanyalo wuok koman mong'is jo Kenya ang'o madhi timre kind higni 5 motam jogi chung'. Koro koseleronwa kamano bware dhika wanyalo yie, lakini kowachna ni bang' higni 5 koro ginyalo chung' nikech ang'o madhi timre buo higni 5. To mar ariyo, governors bende aparo ni jo Kenya bende onego bed ni wabedo kod miluma sana. Kiseti kom maduong', weri kod kom mapiny. Ibro yudo ka governor osetiyo, governor en ng'at momi luori telo ne county constituency 5 dhi bedo MCA. Magi bede dwanyruok, magi miluma mang'eny ma governors. Koponi sechopo malo, werigo. Koponi ok idwa dhi malo, pod bed piny ka. Beda MCA kata higni 100. To kor ka MCA oromi, dhi MP, dhi Senate, then tibed governor. The moment micho bedo governor,
ng'eni inyalo mana ng'iyo kom mar bedo jatend migao, bedo ambassador, kata bedo jalup jatend piny, kata jatend piny, kata speaker. Weri kod lew ma piny. Chris, mago bende biro ma dependa kaluwore kod ng'ama biro bedo jatend piny Kenya. Kapo nono ni en jago mane siro e yiero kiseweyo bedo gavana, po nono nyalo podo ni lemo moro maduong'. Ka jago mane siro rem, to imbe dong lek mari orumo manage kare. Koro kan chiri iriembi kod Cheska Sauchia, gavana. Tin kod bendera. Koro ibiro bedo MCA in kod gari mari achiel kende. Magi duanyro kod wich kuot. Kopo ni se kao lemo maduong' ng'eni onge duok piny. In kod ratiro kaja Kenya mroma lakini en wich kuot. Mano ich lit ne chiwo picha mrono jo Kenya jotelo mapacho kae. Gin jotelo mohero igi sana. Gin gi ich lach. Bet e koyo. Kise bedo jatelo. Los moromi. Makiwuok akanyo to kendo ni duogo gori kod jopiny e kor gweng' ni manyo imzit ni chinjin governor. To sheka kod governor ami manyo bedo jatend piny, ambassador ama jalup jatend piny. Adwa nwadhi mana mapiyo pit gazet mar 6, mano mar gazet ma Daily Nation. Nyaka sani koro piny Kenya ochopo e winjruok kendo biro bedo ka yudo omenda madirom bilion 350 kowuok e serikal mano mar pinyno mar Japan. Ma en tok ka jatend piny Kenya William Ruto ne odhi e limbe mar ndalo 2 mane pinyno mar Japan. Ka nyaka sani wacho ni moko kuom projects ma bende biro bedo ka yuto e chenro makamano wantiere kanyo kod project mano mar dongo kundu infrastructure ecosystem kachiel kod mano mar Mombasa Gate Bridge. Manyaka sani gibiro bedo ka giyudo omenda madirom bilion 260 kowuok e aguch omenda mano mar shillings bilion 350 makoro piny Japan biro bedo ka chiwo ne piny Kenya. Chris, en limbe ma dhi nyago lemo kendo en limbe ma onego bedne wapuoyo. Ng'eni jatend piny William Ruto osebedo ka iketo e mbero maliet ni osebedo ka obedo jalimbe pinje duto mag piny mangima. En mong'eyo kona duto mag piny mangima nyaka ne obed jatend piny. Kata kamano kopo ni limbe magegi nyalo kelo ber ne oganda jo Kenya to kane gimomiyo wadwa twe jatend piny State House. Kopo ni limbe mare kodhi Amerika to kelo nwa ber, loko ngimawa mano ber. Nikech jatend piny be nyaka ochope pinje mamoko mondo rom kod jotelo wetene. Kata kamano gima nyaka wang'i en ni omenda makama kore lach kamae kosebiro e pacho kae kik ti kode mar bero ngima jotelo matin. Onego beni tiyo kode mar loko ngima jo Kenya kochiwe ni en omenda madhi dongo kundu, utere dongo kundu. Kik wache on paper ni tere dongo kundu bang'e to uremi ofuk ng'at achiel kata ji 2 kata ji 3. Wakwayo ni omenda ma imiyo piny Kenya kendo jogo mamiyo piny Kenya omenda yor hola kata e yo moro amora onego bed ni ng'iyo ni kane giwacho ni gimiyo piny Kenya bilion 350 ni timo 1 2 3 onego bed ni giluwo ni to bende pesa mane gichiwo ni Kenya ni mondo otim 1 2 3 otimo gik mane giwinjore kose ne omiye Kenya no okonyo gero wang' apaya to dhi ofuk ng'at achiel. Kopo ni omenda makamae odhi chenro mane gitime winjruok makamagi to dhi kelo ber ne oganda jo Kenya. Kopo ni odhi ofuk ng'ato ama odhi ofuko mag jotelo to kata pinje monego mamiyo Kenya hola onego bed ni weyo miyo piny Kenya hola mondo meyo maber madhi miyo waked kod mibadhi kendo watiek lweny mar mibadhi. To kopo ni wamiyo Kenya hola odiochieng' to kwang'i ni hola ma wamiyo Kenya ni bed itiyo kode e yo maber to bang'e nikech jo Kenya ema dhi chulo hola makamano kokalo e ushuru. Koro onego bed ni sirikal tiyo kod omenda makamagi e chenro monego bed ni itiyogo mar bero ngima jopiny. Kik ti kod omenda gi mar moro jotelo 2 3 bang'e to oganda jo Kenya machulo gi kokalo e ushuru. Chris, adwa nwadhi mana mapiyo adwa nwatie kod wach mantiere it gazet mano mar 14 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Nyaka sani koro wang'eyo ni piny Kenya osebedo ka donje tudruok kod pinje mopogore opogore mar mondo mi jo Kenya wuoge pacho kae ka gidhi tiyo e pinje maoko. Kata kamano nyaka sani koro mano jakoma mochung'ne kamiti mar weche mag thieth mano ka duol mar governors mano Muthomi
Njuki ma bende en gavana e kaunti ma Tharaka Nithi okwedo wach makamano ka bende wacho ni kik waor nasesa e pinje maoko to wantiere kod nok mar nasesa e pacho kae. Wang'e ni sirikal ma pacho kae yando lando ni nitiere thuolo mar tije mag nasesa 2,500 e pinyno mar Saudi Arabia. Kata kamano iwacho ni pacho kae to nitiere nok mar nases. Chris okang' makamae ponono en ni kaluore ni thuolo mag tije pinje maoko chudo makare emomiyo koro nyaka ter mana nases e pinje makare to Kenya kae koro wathagore jothieth onge. Wacho ni kaber to nego be ni nitiere 14 healthcare workers for every 10,000 Kenyans. Gino maponono ok timre pachoka. Joyce ng'en gini gi ming'iyo kod two lenses. Mokwongo kaka janyuol ama kaka jalony iwacho ni e course mar medicine atiyo kod omena maromo 1,600 mondo atiek timo course mara. Bang' kisetieko idwa tama higni 3 pok yudo tich. Janyuol mane ogolo pesa mare in be niketo bidii e somo mari chunyi dhi chako nyosre. Mar ariyo iyudo tich itiyo kod 1,600 ama 1,000,000 e course mari idhi mi tich ma osara mare en shillings 50,000 ama 30,000 to course mari okawo 1,600 ama 1,000,000. Kaka janyuol kachiel kod jalony iwacho ni ma ok en haki nikech atiyo kod pesa mang'eny e somo tichako miya pesa matin. Koro ma dak wasok wang' lakteche kata nurses ma ok pacho kae kadhi e pinje maoko nikech ichulo gi pesa maber e pinje maoko. Koro en siem ne sirikal ni nyaka ung'e ni undiko nurses ma otiegre pacho kae undiko gi e tich to kindiko gi e tich kende umiyo gi nyaka osara maber nikech gitiyo kod omenda mathoth e somo. To mar ariyo gima nyaka sirikal bende ng'e en ni piny Kenya seche makoro wakawo jolony watero e pinje maoko wadhi bedo kod nok mar jolony e pacho kae. Gino manyalo duoko piny Kenya chien e weche mag dongruok gi dho ngere en brain drain. Kopo ni lakteche manyalo timo bero mabeyo pacho kae watero India. Manyiso ni sasa ma wan kod tuoche magalagala madwaro bero watero India. Koro India mwadhi gero to Kenya kato dong' chien. Yo maber en ni sirikal make sure ni jolony ma pacho kae ondik kendo omi mshahara maber maromre kod pesa mane gitiyogo e tiegruok mondo gibed pacho ka gidhi pinje maoko wan madhi bedo kod midhiero nok ma jolony gino madhi kelo piny Kenya e kama rach mokalo. Chris adwan wang'iyane wach mabende omipeke e gazet mokwongo. It gazet mokwongo mano mar gazet mar The Standard okinyi makawuono kapok watieko nonro mar gazet. Aneno ka thuolo marwa oseringo mapiyo piyo. It gazet mokwongo mano mar gazet ni mar The Standard oting'o weche mopogore opogore, weche matimore e sekta mar somo, weche matimore e paw tuke kachiel kod kaka jatend piny Kenya William Ruto nyaka sani koro wang'e ni nitiere gowi maduong' monego bed ni wachulo. Kwanyalo mana ng'iyo mane wach mabende gazet mano mar The Standard omenyo kinyi makawuono wach kotudore kod KUPS nyaka sani koro oseyawo portal marge mar mondo mi jopuonjre ochaka ndikore ne courses mopogore opogore. Mano bende twak ma bende abro bedo kaduogo godo kwasetieko nonro mar gazet. Kata kopogore kod mano nitiere Ruto's 320 billion gamble Chris ma bende gazet ni mano mar The Standard omiyo peko kinyi makawuono. Maen omenda monego bed ni ichako chule kochupre tarik 14 bit by bit tarik 14 dwe mar ariyo ni onego bed nitiere interest ma piny Kenya chulo to ponono ni piny Kenya ok ochulo gowi mar bilion 320 ni dhi keto piny Kenya kama rach e wang' joket mwandu. Koro en gino ma miyo piny owacho wich bar nikech ginyalo kwayo mondo omigi thuolo malach mar chulo gowi makamae to sima imiwa thuolo malach mar chulo gowi makamae ng'e ni interest bende medo nyuolre. Mano nyiso ni wadhi chulo pesa mang'eny moloyo pesa monego bed ni wachulo e wi gowi makamae. Mar ariyo en ni seche moko piny Kenya nyalo tamore chulo gowi makamae ama korem chule to dhi keto piny Kenya e bero marach te wang' marach mar joket mano gidhi neno ka piny Kenya en piny madak chul gope mage kendo nyalo tamo piny Kenya yudo maybe kony kata hola mag omenda higni mabiro. Koro en gima chuno sirikal mondo tim duto madwarore maneno ni ochul gowi ni mondo oket piny Kenya kama ber ko wadhi dwaro hola higni ma nyime inyalo miwa. Kata kamano en gino ma odhi keto sirikal kamotegno to mana kaja Kenya mora mora gomo maro maduong' en ni sirikal ochul gowi makamae
en gima tek lakini nyaka wachule nikech ok wachule to wan madhi bedo kod midhiero e higni mabiro. Koro ineno ka jatend piny William Ruto temo mondo oyud joket mon moko e pinje mamoko mathoth mondo okonye yudo omenda ma kamae ochul mondo kiket Kenya e midhiero matek. En gima nyaka waser lwedo ni Kenya ochul gowi mage mondo wabed at least record maber mag investors. Chris kapok watieko nitiere jago moro kama bende aneno ka gazedni mar The Standard omenyo kae wach kae ni former CS Manoro Tich makes grand return. Ka bende wach makamano mipeka it gazet mar auchiel mano mar gazedni mar The Standard nyaka Ramogi ka bende nyaka sani magi duto timore to ka jatend piny Kenya William Ruto no yiero Henry Rotich kaka senior advisor on fiscal affairs and budget policy. Wangene nitiere buche mopogore opogore mane mieno Rotich kata kamano sani koro wacho ni ponono bedo vindicated. Jo Kenya karo nyalo nene e yo machielo mopogore kod gigo mane imiene godo. Rotich ne jatend migawo mar weche mag omenda bwo jatend piny machon Uhuru Kenyatta kata kamano ne chilo moro mar mibadhi mar Aror kod Kimwarer ne omiene to nok omiene kende Joyce gima nyaka jo Kenya ng'eni mibadhi mar Aror Kimwarer ne omieno Henry Rotich ne omieno Kamau Thuge masani en governor mar bengi maduong' ma pacho kae to ne omieno jatelo moro bende sani kod lemo e sirikal. Koro kuom jogo tema dito mane kod mane mibadhi mar Aror omieno ne ose golgi kendo ose ketgi sirikal magitiyo. Rotich kene mane odung' oko kuom jogo mane mibadhi mar Aror omieno. Koro kane DPP kata jatend jomino wacho nongo kod bura menyalo twego e doho wan kuna kod gino misimo ko ne onge kod bura. Kata kamano jogo duto mane mibadhi mar Aror omieno ni e sirikal. Koro wanyalo na geno ni mane ina dier. Wach ni mogik watieko thuolo marwe morumo Chris. Kosentiere wach momako wang'e gazet. Mogika en ni momako wang'e en ni piny owacho ogolo ler ni okidhi medo kod medrock e weche mag omenda michulo e universities kod colleges. Mano gima ne sirikal olando gino madhi kelo mor ne jonyuol kaachiel kod jopuonjre bang' ka sirikal owacho ni onge omenda ma idhi medo ne jopuonjre madhi riwre kod universities kaachiel kod colleges. Magi osebedo ka wachre pacho ka en nengo somo dhi medre pesa ma jopuonjre dhi chulo e universities dhi medre kata kamano sirikal owacho ni ma ok dhi timore onge pesa mamalo ma idhi dayo jopuonjre e kinde mag riwre kod university kod colleges. Mae gima ne omora sana nikech somo equalizer. Koponi weche mag somo ket ni joma ngo ema nyalo dhi somo to uko ibedo kod piny. Erokamano inya Chris Owino kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono bi walid ne nyaka Ramogi gigo mantiere gazet. Nyaka Ramogi gazet momori e kin mano mar The Standard kaachiel kod mano mar Daily Nation inyalo dhi nyiewo ibed piny isoma e yo makare. Gazet mar The Standard chieng' tich abich ka chieng' tich abich gintiere kod it gazet ma iye mano mar The Pulse inyalo dhi nyiewo mar mondo mi isoma e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi kanyo tok yueyo taduogo kod twak mokwongo e chenro mar openy. Watwako tudore kod KUPS ya portal margi mar mondo mi jopuonjre manotimo KCSE e higa mokalo mano higa mar 2023 oyier courses mopogore opogore to mago manotimo penj e kin higa mar 2022 bende ok owe oko gin bende gintiere kod thuolo mar yiero courses. Antiere kae kod director mawuok kaka KUPS obro bedo koleronwa matut omiyo med mana kete e Ramogi TV. Ikrine piny mopong' gi mor, nyiero gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiriwri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Mino lep mara en nengo nanga nenore ni ng'eny ngang'. Bedo gi osiepe gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi. Ng'ani tar maka jo Kenya to teng'e to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV.
The party's on. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nye kwa Ramogi wangu chopo samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Kanoje ote kaingene no kathothi kwa Ramogi wangu omora hinya kod chenro. Adek Malieta matatu Karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Lunga ni lira mnyakati? Lunga ni kolokolo instrumental. Dagmor, ngesu kangesu, sangwenu tieno. I feel like them want the best for me. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwa kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teacher beniti. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke, kama tuke osiko, ngeso ka ngeso, saboro odiochieng'. Riuri kodwa gawa pako teko mar thum, mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pacho ka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbe gi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuok kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV. Oh no. Don't joke bwana. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ramogi Night chenro makelo ni luwo benga luwo rumba kachiel gi ajao. To kore kodwa bedo mondisore. Ne ano pete kandiko jokokota we imam. Ana miela zipea onge ng'ama wacho. Wela pomo chandaga. Umechiwa kanindo. Ramogi Night. Tumoketho wiya. Makinundo. Ticha Beach ka Ticha Beach sang'wen otieno. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye, winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyo wa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngimani ndi ma ok inyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima, Sabato ka Sabato, mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama siwe. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier, kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora.
Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogitv. Nyako Ramogi Ajwang' en dakika 18 tok saa 1 mar okinyi. Anyisi ni tok nonro mar gazet abro bedo kaduogo kod twak mokwongo e chenro mar piny okinyi makawuono. Twak mabende wadwa twak Nyako Ramogi Ajwang' otudore kod yiero kos e mbalariany. Magi duto timore tok ka mano Kenya Universities and College Central Placing Services mano KUPS odiochieng' manyoro oyao ayanga mbui margi kata portal margi mar mondo mi jopuonjre manotimo KCSE e higa mar 2023 gi mago manotimo penj e kin higa mar 2022 oyud thuolo makende mar yiero courses mopogore opogore magibro bedo ka gitimo obede mbalariany obede colleges kuonde tiegruok mag tije lwedo TVET kuonde tiegruok mag jochiw thieth KMTC kachiela kod kuonde mopogore opogore oyier course magidwa timo to magi duto timore ahinya kwa ng'eyo ni duoko mag penj mag KCSE mar higa mar 2023 notim ka itiyo kod grading system manyien mabende no yangi e pacho kae. Kata kamano e kinde makoro oseyaw portal ni jopuonjre nyalo yiero course e kinde magi yiero course gin ang'o monego bed ni ging'iyo kapok nyathi oyiero course mopogore opogore nikech wang'eyo ni nitiere jopuonjre mago manoyudo A plain, nitiere mago manoyudo A-, nitiere mago manoyudo B+, B+, B- kachiel kod C. Onego bed ni giyiero courses mage tang'o monego bed ni ginono kapok giyiero course. To ting' mar janyuol e konyo nyathi e yiero course en mane. Mane momiyo kinyi makawuono antiere kae kod Dr. John Oluoch, Director Placement and Career Development mano ka KUPS. Obro bedo koleronwa matut ahinya kotudore kod yiero course e mbalariany. Machiegni ahinya daktari e twak mar okinyi makawuono ichio nade? Achio maber Joyce. Erokamano kuom luonga. Machiegni ahinya. Nyako Ramogi Ajwang' in bende kamoro amora mitudri kodwa okinyi makawuono inyalo tudri kodwa kichwalonwa paro penjo moro amora kokale namba mar ote machuok 236000 kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogitv X @Ramogitv. An bende inyalo tudri koda kokale Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ kochako twak mar okinyi makawuono. Ang'eni gwenyruok nyalo bedo, ang'eni jomoko ponono nitiere kod gwenyruok e paro. Ni nyaka sani koro iyiero course e mbalariany. Matine ni jopuonjre manotimo penj mar higa mar 2023 ok ne giyiero course e kinde mane gitimo form 4 nikech ang'eyo ni chon cha ng'ato nikelo ne otese mag mbalariany ka entiere skul kacha ting'ise ni ero koro yier course midwa timo kachiel kod mbalariany midwa timo. Pogruok nitiere kanye gi sani makoro ka KUPS oyaw portal margi. Erokamano Joyce and mokwongo chon kaka iwachono nyithindo ne ioro negi forms e skul sama gitimo penj kaeto gindiko courses ma gidwa timo ting'eni sechego pod gitimo penj mano third term koro giyiere mudho kae mano ne wachungo mondo mi wamigi thuolo mar timo penj ka gisetimo penj ka giyudo duoko ka giseyudo duoko kaka nyocha waziri marwa Honorable Machogu olando duoko tarik 8 Januari. Koro ka giseyudo duoko koro nyathi ka nyathi gi jonyuolne kata guardians ne ong'eyo ni mae result mayude KCSE. Koro giyudo time mar paro ni to result mayudo ni ang'o ma anyalo timo kode kata kakalo mar the university kata KMTC kata TTC kata TVET institution. Koro mane momiyo ne waketo ni sani wamiyo gi thuolo mar yiero course ka giseyudo duoko ok kaka chon mane gifila forms e mudho ka duoko pok owuok.
Erokamano. Chenro ma kamano ang'eno onego bed ni nochakore ariango odiochieng' manyoro kendo onego bed norumo tarik 22 dwe ni. Ang'o ma onego bed ni gitimo? Wang'e ni nitiere jopuonjre ma noyudo alama mar A, nitiere mago ma noyudo B, nitiere nyaka mago ma nyaka sani ang'e ni mago ma notimo penja e higa mar 2023 ema pono nochiwnegi thuolo mar dhi e mbalariany kaachiel kod kuonde mamoko. Modong' gi manotimo penja e kind higa mar 2022 gibiro bedo ka gidhi e TVETs kende. Kata kamano, japuonj onego bed ni ng'iyo ang'o ka yiero kosa ahinya kwa ng'iyo ni grading system sani koro pogore gi mano mane timo chon. Ang'ene grading system manyien ni nyaka sani koro ing'iyo kwano gi subject motime maber mar dhok, obed mano mar English kata Kiswahili kod mano mar Kenya Sign Language. Chon ne ing'iyo subject moko ma compulsory kaeto ikawo moro e cluster moro kamano. Koro sani ka isetimo penj to ing'iyo mana ni to kwano nyathi oyudo adi, kaeto mamoko go ikawo the best, kwano, language kaeto the best. Koro sani iyudo ka gikalo mang'eny molo kaka gikalo ga pile. Nyithindo manotimo penj ne gin 900 KCSE higa mokalo. Kuom 900 go nyithindo 201 noyudo C+ and above, tiende ni gin giromo dhi university. Kaeto nyithindo 600 gi wiye mochomo 700 oyudo C plain kadhi nyaka E. Koro course moro amora gine grade moro amora ma ng'ato yudo nitie course ma nyalo tere. Koro jo C+ and above jo 201,000 go eko wayaw negi portal mondo gi apply mar dhi e mbalariany ma wan go ka wan gi mbalariany 69 kolure komedre gi Open University of Kenya misome gi distance education kata virtual learning gin 70. Wan gi teacher training colleges 36 e Kenya ka, 3 kuom gi ipuonje diploma in secondary education to 33 ipuonje diploma in primary education. Wan gi KMTC 8 campuses 86 bende Kenya ka ma nyithindo nyalo some weche mag thieth, nursing, clinical medicine, dentistry, pharmacy gi gik makamago eko. Kaeto kendo wan gi TVET institutions gi national polytechnics bende 270 gi wiye. Koro in total wan gi institutions chiegni 400 ma nyathi moyudo A kata A- kata B+ all the way nyaka E nigi gima onyalo kawo mondo tim. Koro kiwe jo C+ and above madhi university ka, jo moyudo C- gi C plain nyalo kawo courses mag diploma e institutions mawachogo. To moyudo D+ to gi D plain nyalo kawo courses mag craft certificate. Kae moyudo D- to gi E kawo courses e artisan. Koro nyithindo gi te facilities mantie Kenya ka ma sirikal ogero to gi institutions bende mantiere oromo kawo nyithindo manotimo penj go te to gi mamoko mane bende notimo penj higni mokalo to pok noyudo thuolo mar apply mondo gibe giyud institutions. Mae wach mwakelo n'oganda. Matiende ni portal masani oyaw ne jopuonjre gi duto manotimo penja mano mar KCSE higa mokalo kaachiel kod higni mamoko mano oyaw ne gi te karom gi mohewo 800 kose mano yudo C+ and above kende ema oyaw ne gi portal sani mar mondo mi giyud thuolo mokwongo mar yiero courses. Joma noyudo C+ and above machwalore e university gin oyaw negi mar apply e universities. To joma notimo penj chon to bende noyudo C+ and above to ne ok odhi e university gin be oyaw negi mar yiero Open University of Kenya mitime distance education. To joma noyudo C kadhi chien to gin oyienegi from higa 2000 nyaka sani mano 23 years gin oyienegi apply for courses moko mamoko mawacho mag diploma gi e institutions mamoko kata TTC. But joma dhi university ma dhi universities ma place afresh gin joma notimo penj 2023 jo 201,000 moyudo C+ and above ka. Kamano. Nyakora Ramogi pod wantiere twak kae mana kaka isewinjo nyaka sani koro oseyaw portal mano mar KUPS ka bende jopuonjre manotimo penja mane higa mar 2023 mano penj mar KCSE higa mokalo nyalo yudo thuolo mar yiero courses mopogore opogore mago e mbalarianya. Mago joma noyudo C+ kata C plain and above ma bende nitiere kod thuolo mar dhi e mbalarianya. Kata kamano modongo nyalo yiero
kuonde ma gidhi tiegre godo, mago kuonde tiegruok, mago mag tije lwedo kata colleges mopogore opogore manitiere e kor gwenge ma pacho kae. Penjo maduong' nyalo ga bedo e kinde ma yiero courses ma kamagi. Nyathi onego bed ni yiero course mane? Nikech adiera daktari, nikech wayudo ni nyathi nyalo bedo ni nitiere course mano yiero. Wati kata kod ranyisi ni ng'ato noyudo kata alama mano mar wati kata kod C ma nitiere kod nyalo mar dhi mbalariany kacha. Ponono no yiero mar mondo mi odhi otim kata course no mar bedo daktari, yiere mbalariany mopogore opogore kaluwore kod cluster points ma intiere godo, kaluwore kod kata kod nyalo mare, kose discuss kod janyuol ni anyalo chulo fee makama. To bang'e ka koro duogo koa KUPS, ka KUPS koro seloro portal margi, koro gine ma koro gipiedho ni ng'ani waket ka, ng'ani waket ka. Moko kuom nyithindo yudo ga ni omigi courses ma ok ne giyiero, magi timore nade, kosa ang'o makelo magi. Kaka nyithindo yiero, waketo choice 1, 1A, 1B, 1C. Kaeto choice 2, choice 3 gi choice 4. Koro in total, nyathi ma idhi university yiero courses 6. Choice 1, mien A gi B gi C ni, winjo bed ni gin courses machalre, or dwa chalore, lakini institutions mopogore. Tiende ni nitie gima idwa bedo japuonj, idwa bedo lawyer, idwa bedo daktari, idwa bedo whatever. To iwacho ni kopo ni ayude Moi, kata ayude Kenyatta, kata ayude Rongo, to mano ber, gima adwa bedo cha ema pod abedo. Koro emomiyo choice 1 wa spread. To choice 2 koro en course mopogore. Choice 3 kamano. Koro sama watimo ranking, nikech ing'eni ji yiero courses go mang'eny, to nitie gimilo ni capacity. Program ka program ma institutions gi declare, nitie capacity. Ma ok wanyal place ji moheo capacity no. Koro wang'iyo ni to course ni ji adi moyiere, kaeto capacity mare chal nade, kaeto wa rank. Koro kane en course ma ji oyiero 4,000 oyiero course achiel, to capacity mare en 1,000. Koro warank, koro namba 1,000 en me iluonge ni cut off. Points nene miluonge ni cut off. Nikech en the last person mobedo placed e course no, to capacity no bedo filled. Koro kanye ma form cut off. Ka namba course ni choice 1 no obai, wabire choice 2. Kamano nyaka yudi. To onge nyathi ma wanyalo place e institution kata program manok oyiero. En mana ni kaka ji yiero, iyudo ka ng'ato mohero kabisa chamo keta namba 1. Kaeto kamano malore nyaka namba 4. Koro samoro namba 4 cha ok ohero ahinya, lakini nokete. Ok wanyal nikech onge kaka wanyalo yudo details gi muamachi gi program kata course gi institution, to nok yiero institution. Koro adiera mantie ni joma wa place te gin jok moyiero, ne gi choose courses mwa place giego. Mak mana ni samoro ng'ato koro nyalo feel ni ma dwara ahinya cha obaya, ayudo mar 2 kata mar 3 kata mar 4. Koro sani kaka wayawo portal mar application, gidhi timo application nyaka tarik 22 dwe mar 2. Kaeto wa process applications goeko. Koponi ok iyudo mani apply, to wamiyi information, wamiyogi SMSs, waketo nyingegi e portal, wagonegi simu, waoronegi email. Wakonogi ni tim revision, emiwinjo kiluongo ni fast revision. Mani yiero ka kodhi kodi maber. Koro yud thuolo mondo ichak itim revision, wamiyogi opportunity mar revise choices gigo. Nyaka ang' iyud gima idwaro. Nyaka sani wang'eyo ni new grading system ma bende nyaka sani noti godo, ema wanyalo wacho ni nomiyo kwan jopuonjre ma bende biro bedo kariwore kod mbalariany ahinya e higa ni biro bedo mang'eny ahinya kipimo kod higni ma mokalo. Kaluwore kod new grading system ma bende ponono omiyo kata cut off points moko bende nyalo bedo mopogore, bende use revise cut off points gi universities mopogore pacho kae, mar mondo mi ponono nyathi ma otimo maber kik course yudo course modwaro kaluwore kod cut off point ma nyaka sani nitiere kaluwore kod new grading system ni. Ne wasetimo revision, ne wase revise, to gima ber mogik kendo en ni sani nitiere universities main programs mang'eny, gin gi capacities mang'eny moloyo kaka ne gin go last year. Koro nyithindo mang'eny dhi yudo thuolo mar yudo programs kuonde mag yiero. Nikech higa ka higa universities bende medo capacity maggi, gimedo facilities, gindiko jopuonj, gigero tuition buildings, kamano nyaka laboratories, studios. Koro
iyudo ka University X nomi capacity mar nyithindo 3,000 higa manyien ka gi convince Commission for University Education ni koro gin gi capacity mar kawo students mang'eny to capacity no ichoro. Koro sani wan gi capacities mang'eny kuom universities wagi moloyo kaka ne wan kod gi chon. Koro nyithindo gi dhi yudo thuolo mar join courses ma gidwaro. Ang'eni penjo maduong' manyalo bedo kata moko kuom penjo ma bende aneno ka joneno mago osechako penja kae ni jomoko gipenjo ni koro wayier courses mage. Adwa ni sum paro ne nyithindo ma nyaka sani koro oseyaw negi portal mar mondo mi nyathi kik ywagi ni ang'o momiyo an mae course manadwaro to koro okomiya gopo no koro oorna SMS kata ogona simu na team revision. Adwa ni wa cluster gi wachak kod nyithindo mano yudo A, mano yudo B, mano yudo C. Kachiel kod moko go courses mage magi nyalo timo makata koyiero kacha to nyalo bedo kod adiera ni mae gima ahero. Tadiera kupso miya gima chunya ne gombo. Universities mawacho gi te gin gi degree programs 2,100 mopogore. Mwaka wachako wacho ni bachelor of this, bachelor of this, bachelor of this. Obro wacho nyako dhiambo. Kapok watieko. To TVET institutions gi bende nigi diploma, craft gi artisan gi certificate moloyo 4,000. Mwaka wachako wacho ni diploma in this, diploma in that. Wabro wuoyo nyaka kiny. Koro gima timore mokwongo en ni ing'eyo grade mane yudo. To ibende ing'eyo passion mari as a student, as an individual. Ing'eyo kata parents kata society kama nitie jomoko manyalo bedo gi ng'eyo moloyi e weche mag education, e weche mag profession, e weche mag careers. Koro iwacho ni to an kaka feel ni an ere area mawinjo ka adwa ni mondo abede gi lony mondo adhi akaw course no asom. Idwa bedo japuonj, idwa bedo daktari, idwa bedo nurse, idwa bedo accountant, idwa bedo lawyer, idwa bedo whatever it is. Koro kanye mwachako godo to in kaka student ang'o ma iwinjo ka chunyi dwaro. Kaeto inyalo penjo japuonj nikech skunde gi te nitie jopuonj mochung'ne careers. To wabende apart from timo placement to universities and colleges, tijwa machielo maduong' en offering career guidance. Career guidance go chiwo kanye? Career guidance wachiwo e schools. Wachiwo gi ne nyithindo mane form 1 gi form 2. E form 2 imichako subject selection. Kendo wachiwo gi e form 3 gi form 4 nikech form 4 nyathi koro dwa ng'eyo ni to institutions mage mantie mag training. To requirements mage midwaro mondo adonje program mane. To koro penjo nyalo bedo nyithindo gi mano timo penj mar KCSE 2020 dong gisewuok e school. Gin gi mani career guidance kanye? Ne wamiyo gi career guidance ka ne gin e school. To jopuonj gi bende ne wadil godo mochung'ne careers gi principals gi be ka ne gin e school. To e society kama intiere kata kidhi e website mar KUPS ibro yudo ka nitiere information about careers. Nitie book moro mwan godo mar career guidance. Kaeto nyaka tiyude ni nitie ng'at moro mong'eyo gimoro moloyi kama ji odake kata e gweng' kata e state. Nitie kamoro ma ng'ato nitie gi lony moloyi. Inyalo dhir ng'ato tikone ni adwa ni mondo abed kama. Kaeto wabende wan gi offices magwa e Huduma Centers mantie career guidance and placement officers. Ka in gi problem tidhi kanyo tikono gi gimidwaro to gikonyi yiero course moromore kodi kaluwore gi performance mari to gi kaluwore gi passion ma ibende in godo kata interest ma ibe in godo. Koro information no nitiere kamano. Nyaka sani wang'eyo ni kono nitiere nyithindo ma gin e kinda jogo ma nyithindo moheo 200,000 mane 201,133 mane yudo C+ and above mabende o qualify mar dhi e universities mopogore. Gini luongo ga kanyo ni direct entry. Gin gi dhi adhiya Nyalodia kata kamano. Ponono nitiere nyathi ma nitiere kin nyithindo 201,133 mo qualify dhi e university. Tadira en chunye ma iye gombo mar mondo mi odhi e TVET kata odhi otiegre tije lwedo. Ang'eni cases ma kamagi nitiere. Bendo yiene to nego be notimang'o ahinya nyato gi sani makoro onego be ni gi yiero courses. Nyathi moyudo C+ and above nyalo kawo TVET program. Nyalo dhi e KMTC motim diploma. Kama ne gimodwaro. Tiende ni qualification mag TVET institutions kata diploma maka minimum. Mano minimum requirement. Koro kwa wacho ni diploma in nursing, minimum requirement en C. To ka in gi above C no, podi meet qualification mar donje program. Koro nyathi ma oyudo C+ and above to feel ni eno kodwa dhi university. Eno dwa timo course moro ma ok bed offered at university. Mano is free to apply. To sami apply,
to nitie information ma bende nyithindo owinjo ng'e ni nitiere nyithindo nitie institutions ma nitie funding mopogore opogore. Nitie institutions ma nitie funding mar government ma nyithindo yudo help to gi moko ma nyithindo yudo scholarship. Koro ka itimo selection waketo ni kanyo mondo ing'e ni to institution ma apply ni bende adhi yudo government scholarship gi help koso institution ni onge government scholarship gi help abro chulo gimoro amora. Koro information no winjo bed ni nyithindo bedo go sama gi apply nikech ing'eyo financial status mari kaka student kata maru kaka joot. Kamano. Iwacho kanyo makarenya jonno magwa moko bende aneno kochako chwalo penjo mopogore opogore penjo makamago nyaka Ramogi Ajong bro bedo kwa somo gi achiel kachiel. Ng'ato nyalo bedo ni penjore kendo ni ponono ka qualify mar dhi university tada dhi TVET mano ok biduoko ponono nyadhi na piny kose pod teka ni timo course ma idwaro. Ok duok nyadhi ni piny. Nikech TVET institutions go be sani nitie programs mang'eny ma kitimo to employment iyudo mapiyo. Kata inyalo bedo ni mi employ yourself. Koro gima wadwaro ni mondo nyithindo yud skills, employability skills ma nyalo miyo gibed self reliant. Koro kochuno ni ka in gi C+ and above to university ma nyaka idhiye. Ka chunyi neno ni idwa dhi timo pharmacy KMTC tidhi titim pharmacy kitieko to yawo chemist ni moro kata ondiki as a pharmacist, pharmaceutical technologist. Koro kochuno ni jite nyaka dhi university. Mamoko gi bende kawo ji. Kendo higa ka higa waseneno ka nitie nyithindo moyudo C+ and above to instead of yiero mondo gidhi university giyiero mondo gidhi TVET kata KMTC kata TTC. Matine ni ponono koro gin thuolo mar gi university kacha koro biro bedo maonge. Ponono koro nitiere jomoko ma ok no qualify mar dhi university. Gin bende inyalo migi thuolo mar koro dhi university kalo ni ponono koro ni thuolo biro bedo kacha joma onego bed ni dhi university koro yiero TVET. Koro dong nafas biro dong kanyo. Inyalo chiwne ng'ama ponono ok no onego bed ni yudo direct entry university kacha. Ka oponi in gi C+ and above teki biro dhi university. To ka oponi yudo C ka biro piny to kinya dhi university unless ni dhi university diploma. Nikech universities be nitie diploma. Okinyal dhi timo degree. Okinyal dhi timo degree kiyudo C plain ka biro piny. Minimum ma degree and C+ and above. To nitiere sani nitie universities 28 universities man gi diploma programs bende. Apart from degree gi masters, PhD courses magi offer, gi nitie gi diploma programs be gi offer. Koro kaponi university nyingi university ne manyathi dwa dhiye to pod onyalo yiera university diploma ko yudo C plain kata yudo C-. Kamano. Adwa nasoma ne moko kuom ote mabende aneno ka joneno magwa chwalo no kinyi makawuono kalore ne twak makama e ber ka bende daktari mantiere godo e studio kae mawuok ka KUPS oduoko moko kuom penjo mabende upenjo odiochieng' makawuono gato kinyi makawuono. Ote makamago abro bedo kasomo gi achiel kachiel. Kinyalo mana ketna moko kuom ote mar mondo mi wasomo. Winjane ni to joneno magwa nitiere kod penjo mage. Ezekiel Kijana KE wacho ni mai wuod J jafwambo mar wacho ka ni jafwambo mar tuk nyithindo onona matut ging'e kuonde magiaye nikech thothgi biro yiero course madongo kaito pek mar ngima miyo ok gibitieko somgi kata miyo gidonje timbe kod weche ma ok dhi kare. Mano paro maliwa ahinya kanyo Ezekiel erokamana ahinya. Ote machielo Doi Sami wacho ni penjna jalony ni ka na yudo C+ e higa mar 2010 be anyalo yudo thuolo mar dhi e mbalariany sani. Mano penjo mabende daktari biro bedo kaduoko ka achiel kachiel. Janeno moro wacho ka ni hey with maths A-, English C+, Kiswahili C+, business C+, geography B-, biology C+, physics C-, chemistry D, mean grade C+. Can I do bachelor in mathematics and computer science? Mago mana moko kuom penjo. Majoneno magwa penjo odiochieng' makawuono. Wachako kod penjo mokwongo. Bende Peter Frank bende wacho kanyo ne an Peter Frank. Wach mar dhi e university parallel bende ing'iyo e KUPS. Mago moko kuom penjo. Mabende daktari John Oluoch biro bedo kaduoko odiochieng' makawuono. Chakna gi penjo mokwongo. Ng'at mano yudo C+ e higa mar 2010. Bende nyalo dhi e university sani kata nyalo dhi e mbalariany sani motim degree. Ng'ama noyudo C+ from higa 2000 nyaka sani nyalo dhi Open University
Open University kende maginyalo dhi. Maginyalo dhi for degree. Nikech Open University en a specialized university ma sirikal nogero mondo mi opportunities joma chal kamago. Nikech universities ma kaka wa place directly, wa place gi capacity. Koro yudo ka 2010 mane jagono yudo C+ no. Igano ibro yudo ni ne nitiere ranking moro ma jo C+ and above 10 okodhi. Kiparo chon, jo C+ and above ochako dhi jok manilo ni Matiang'i Matiang'i KCSE ka. Gine ma gichako dhi C+ and above. Koro chon ne yudo ka samoro ji okalo mang'eny ma jo C+ and above go te ok nyal yudore capacity moromo mar dhi university. Koro jo universities ne raise cut off. Yudo ka samoro nyiri odonjo gi B- gi points moko, chuo odonjo gi B+ gi points moko. Mane momiyo jago manotimo KCSE 2010 no nokoyudo thuolo mar dhi university. Koro ka sirikal noneno ni nitie joma ng'eny ma nitie backlog kuom jomoko ma bende ne oyudo C+ and above, to nikech capacities to gi cut off no ne ok giyudo thuolo mar dhi. Emomiyo ne wa establish Open University of Kenya to kawo ji te mane ok oyudo thuolo no. Koro ja C+ and above manoyudo C+ from the year 2000 nyaka kawuono oyiene apply for degree program e Open University of Kenya. Course mora mora modwaro. To penjo mar ariyo wacho ni bende onyalo timo computer science. Wacho kanyo grades moyudo e subjects mopogore opogore, but generally no yudo C+. Generally yudo C+. Minimum entry requirement en C+. To universities gi nitie cut off. University ka university nitie cut off mopogore opogore. Tiende ni ing'iyo ni to nyithindo adi ma demand mar dhi university ni, to program magi demand mar dhi no capacity nitie adi. Koro kitimo ranking tiyudo ka universities machon mane ji ong'eyo madongo, iyudo ka nyithindo apply mang'eny sana moloyo universities matindo biro ma pok ji ong'eyo ahinya, nikech gin gi nying madongo. Ok ni programs gigo any better than mamoko gi, en mana ni nikech gin gi nying, gisebedo around for a long time. Koro sama nyithindo yiero courses, wadwa mondo wakonegi niya, wek ng'iyo university, ng'i program. Weng'iyo nying university, ng'i program. Nikech university no idhi dake for 4 years, kae tiwuok, ok ichak idok kanyo kendo. To course miwuok godo, tidhi ting'o, kata degree miwuok godo, tidhi ting'o for the rest of your life. Koro sama wadwaro ndiko ji, kata sama idwaro tim gimoro tiwacho ni wadwaro jomosomo course ni. Ok owach ni wadwaro jomosomo course ni e university makama. Nikech public universities gin 39 giromre. Kendo joma dhi public university giyudo higher education loan board funding, kendo giyudo government scholarship. Mamano bende choice mwadwa ni nyithindo ng'e. To private universities bende nitiere gin 30 in number. Koro jomoyiero courses madhi e private universities gin ok giyud government scholarship, to samoro bende ginyalo kata ok ginyalo yudo help funding. Koro king'eyo ni ok in e position maber financially back at home, chomri gi university ma sirikal, public university, tiyier course kik iyier university. Koro jago moyudo C+ no, depending on course on university moyiero. Ka en university ma ji oyiero mang'eny, competition dhi bedo malo, kaeto cut off dhi bedo raised. Ka en university ma ji ok oyiero mang'eny, competition bedo piny, kae cut off ne bedo mapiny. Koro kik oyier university, oyier program. Mane mabro bedo kode for the rest of his life. Peter Frank moro bende openjo kae ni jo university parallel bende ng'iye KUPS. Jo university parallel kata module 2 kata self-sponsored ok ng'igi e KUPS. Mane timo nang'o? Mano idhi university no direct, to ikwayo chance direct, to gi place direct ki qualify. Gimomiyo fees mar jo parallel ni malo, to gin gidonjo kaka direct no, gidonjo direct kamano nikech ginyalo afford. To jo Kenya te ok ni position mar afford pesa mamalo no. Emomiyo KUPS en body mar sirikal mar miyo opportunity mar ng'ata kata obedo ni ok ia e background ma financial status maru ni malo, kata obedo ni ok ia kama ji ok ni maber ahinya yo mar pesa, to in kech in ja Kenya, in a citizen mar Kenya, in go opportunity mar yudo the highest chance mar bedo placed e university ma public. Koro jo parallel to gin gidhi direct kamano, to gichulo very high, kech government scholarship be ok giyudi. Jo public gin gidonjo momiyo wamiyo gi opportunity mar enjoy
facilities mag public nikech gin citizens, gin taxpayers. Yes. Penjo pod aneno ka thoth kae kanyalo mana somo moko kuom ote bende mar mondo mi thuolo marwa bende kik rum koko winja ne penjo kachiel kod paro mopogore opogore ma joneno magwa pod imedo chwalonwa okinyi makawuono kalore ni wachni mar KUPS en wach manyaka non e yo makare kata yiero courses kokale KUPS kanyo onego bed ni nyathi time yo makare mar mondo mi course moyiero obed gino modwa timo kalore ni mano igima biro determine kaka ngimane mambele biro bedo kinyalo mana ketna moko kuom ote ma joneno magwa pod imedo chwalo okinyi makawuono mar mondo mi wasomgi achiel kachiel ka thuolo marwa pok orumo okinyi makawuono. James wacho ni hello ma James kawuok Homa Bay na yudo C+ but nadwaro timo computer engineering but cluster points nogola oko but koro adwa dhi education arts nikech qualify. Erokamana inya kuom mote makamano James. Janeno wacho ni Ramogitv Joyce Mosna wendo penjnago ni nyathi mane oyudo C bende nyalo dhi e KMTC ana JG Baringo. Erokamana inya kuom penjo makamano. Mark Knight bende wacho ni bende timo cloth making and fashion design beradier nikech ananeno ka somo tij andika onge tiende sani. Erokamana inya ote machielo Jack Paul bende wacho ni penjna ni Open University bende golo funding mar help ma boost sombji. Mago mana moko kuoma ote ma joneno magwa chwalo no odiochieng' makawuono. Karuth nyathi Ochieng' bende wacho ni yiero course dwaro pacha japuonjre kobedo assisted gi janyuol kaluwore gi chal Kenya jopuonjre onego yier course ma marketable. Nitiere course ma kiyiero to inyalo tieko kata 10 years kapok iyudo tijno. Passion bende ber ka ng'ato rango. Odhi mbele kowacho kanyo ni tinde thoth ji timo tije ma gionge gi passion. For example, puonj gi weche thieth dwaro passion. Penjna wendo ni bende jopuonjre nyalo yiero course ma onge gi passion kata ne ok oyudo grade mar course no. Awinjo kano moja. Anno ka jo nyithindo nitiere koda kata joneno magwa nitiere kod penjo mopogore opogore. Adwa ni chak na kanyo kod wach mar Open University. Bende ogolo funding mar help ma boost sombji. Kopo ni dhi e Open University to iyudo funding mar help kendo iyudo scholarship mar sirikal. Yes. Kamano. Jobe osebedo ka wacho mana kaka Ruth nyathi Ochieng' wacho ne onego bed ni janyuol kachiel kod nyathine. Sani koro bedo machiegni to koro gidetermine course magitimo. Tadiera thothne iwinjo ka janyuol nyalo bedo ni nyiso nyathi ni yiera ne course ma marketable. Chon ji ne wacho ni bed japuonj. Japuonj kisebedo tibiro bedo kiyudo tich mapiyo. TSC biro ndiki to ngimani biro bedo makare. Ne yudo ka ji flock bedo teachers adiera. Ponono nitiere courses ma marketable ma ng'ato kotimo to yudo tich biro bedo mapiyo piyo. Ok ni bono ni bedo oko kuom thuolo malach kapodi tamak. Kosenego bed ni ng'iyango kachiel kod wach mar passion ma bende omulo kanyo. Owinjo bed ni iyiero course ma mokwongo in gi passion mar time nikech en a journey donge. En a journey midhi timo for 4 years ka in a degree. Nitie courses moko mag 5 years engineering, nitie moko mag 6 years, 7 years medicine. Koro journey no owinjo bed ni wuotho ka in e area ma in ibinjo ka in comfortable. Koro passion no ability en very important. Owinjo bed ni nyathi ng'iyo mano. Mar ariyo bende marketability. Ing'e ni to course matimo ni ere kaka piny chal nationally ka to gi globally. Ere ka be skills ni gin skills midwaro. To bende skill ni ka yude en skill madhiko mana ni nyaka duong' e offices ka manyo tich. Kose en skill ma bende anyalo bedo kamoro to achako timo gik ma asomo ka gi lweta gi pacha kaeto I'm self-employed. Mano bende is very important. Kaeto wach penjo machielo magi penjo about C+. Ng'ato penjo about C+. Koponi onyalo timo puonj no yiero computer science to cut off bayoko. Koro dadhi timo education arts. Mano penjo ma very important. Nikech mana education ka en achiel kuom reforms, minimum entry requirement mar education en achiel kuom reforms ma bende kiweyo new grading system ne watimo sani for the first time. Chon mondo mi nyathi ne yud admission to Bachelor of Education Arts kata Bachelor of Education Science ne nitie courses moko mopogore gi ariyo midwa puonjo ka mabe nyaka ne yud grade moko subjects mamoko. Koro mano nyocha wa review gi jo TSC ma wawacho ni kopo ni ng'ato dwa puonjo, ng'ato dwa timo education to upuonjo secondary puonjo courses ariyo, subjects ariyo. Koro wadwa ni wang'e ni nyathini mokwongo yudo C+ and above to mean grade
to kendo yudo C+ and above e subjects ariyo modwa puonjogi. Ok wachak wakete kendo nokao subjects moko ma ok related to gimodwa puonjogi. Koro for the first time mano bene wagolo. Koro education and C+ and above mean grade, kaeto gi subject ariyo mibiro puonjogo bende C+ and above. Onge requirement mar course mora mora. Mano very important. Penjo mano penjo about ka onyalo the education no and very clear sani. Koro subjects momokogo are not required. Yeah. Matende ni subject nikech ncha winjo case moro kae nikech ni iyudo ni ng'ato kalure kod subjects mane odhi puonjo mane otimo high school noko timo ponono wachiu kata ranyisi noko timo kata course mar business studies high school kacha to koro kodhi university ka koro oyiero notimo kata otimo course madhi wachiu kata ranyisi kwano ka achiel kod business studies ang'o miyo gwenyruok makamano bedo mak tiende ni koro kotem none to nyalo yudo ne pek e yudo tich kalure ni high school ok nitimo business studies ere kaka kore mbalariany kacha idwa bedo japuonj mar business studies ka achiel kod kwano bedo nang'o nitiere exemptions moko mokwongo nitie course nitie subjects moko ma ok itimo e secondary tidwa bedo japuonj tidwa puonjogi nitie exemptions moko mokwongo en computer studies ok ochuno ni nyaka ni tim computer studies e secondary mondo mi ibed ni timo Bachelor of Education Science, Computer Studies gi subject machielo. Kopo ni in gi maths, C+ and above, to mano cover ni for Computer Studies. Koro nyalo chako timo Computer Studies e university kidhi mbele. Mar ariyo en Business Studies. Ok ochuno ni nyaka ni tim Business Studies e Form 4, mitime KCSE. Kopo ni itimo mathematics mi yudo C+ and above, inyalo donjo tito ipuonjo isomo Bachelor of Education Arts, Business Studies gi subject mar ariyo. Mar adek en Home Science. Ok ochuno ni nyaka bed ni itimo Home Science e secondary mondo mi itime under Bachelor of Education Home Science gi subject machielo. Kopo ni itimo Biology mi yudo C+ and above, inyalo tiyo gi requirement no mondo isom Home Science. The last one en agriculture. Ntie course miluongo ni Bachelor of Education Bachelor of Agricultural Extension and Education. Jomoko dende na AGED. AGED no bende ok ochuno ni nyaka bed ni timo agriculture Form 4. Kopo ni timo biology mido C+ and above to oyieni timo Bachelor of Education Bachelor of Agricultural Education with Extension. Jomo graduate gi course no gipuonjo agriculture to gi biology. Tinani subjects mar ariyo go gin gi relationship mang'eny kabisa gi mano kitimo cha. Koro kopo ni time mikale ise demonstrate ni in gi capacity nikech biology and botany, zoology, plants, animals. Koro kata no kitimo agriculture e secondary tise timo biology mikalo ise demonstrate ni in gi ability mar chako somo agriculture as a teaching subject midhi puonji. Mathematics, business, physics, computers and mathematics be kamano. Achoncha ekinde mano yiero courses Dr. John nyaka sani koro ne nitiere ga form moro mane imiyo ng'ato tineno ni form makamano ponono kwa tiyo kata kod ranyisi ni dwa dhi bedo daktari to koro keto ni kanyo cluster points mag universities mopogore opogore kata cut off points mag university mopogore opogore ma ng'ato nyalo yiero mano bende nitiere to ere kaka nyithindo ma yiero courses sani nyalo access gi mar mondo mi ging'e ni ponono kata course mar bedo nurse mbalariany makama cut off point en kama to ayude koso kayude to mar mondo mi giyuda ne yote kinde ma giyiero courses. Yes, chon kake wacho no ne ioro nyithindo go to filo gigo e school. Moko ne ok chopi kata. Moko ne lal enam ma ok ochopo. Koro yudo ka nyathi no filo gigo e school duoko osebiro ok obedo placed owacho ni no filo gigo no ok ochopo. Jomoko bende ne golo pesa e school kanyo. Ka gisegolo pesa japuonj kata ng'ato wacho ni wa filo ni ne ok ofilo. Jomoko bende ne dhi kuonde moko ni konyogi gigolo pesa to ok ne dhi e cyber jomoko kamano koro problems go ne wawinjo tete ma wa eliminate gi completely emomiyo sani ifilo course online kiseyudo result to kendo inyalo dhi Huduma centers man Kenya ka gin 52 to nitiere institutions bende about 260 sani ma wa partner godo give nyalo bedo universities in each and every county nitiere institutions abich ma wa partner godo ma waore officers magwa mondo dhi kanyo obedi nyithindo gi parents obi
mondo mi gimigi guidance kaka gi apply. Kaeto sani onge pesa michulo ni gole fuku timiyo ng'ato ni apply application fees gimoro amora itimo online. Koro mano nwaketo mondo eliminate application fees nitie. Application fees nitie en pesa di 1,500. Application fees nitie 1,500 michulo e-citizen, the government payment platform mar 22222. Koro in kidonjo e system mar kidonjo e computer tidhi e portal mar KUPS. Kisedhi e portal mar KUPS ti iyiero apply. Kaeto portal yaore. Iketo index number ni, iketo higa manitime exams, iketo password ni. Password ni nyalo bedo KCPE index number kata birth certificate number mari mani register godo sama ni timo form 4. Kaeto the portal yaore. Portal kosa yaore, koro all the information nitie. Ineno institutions gote gibiro online. Institutions gote courses magi offer te gi cut off gi cut off points mar last year. Nikech cut off point bedo generated kosetimo placement. Nikech nakoni mokwongo ni cut off n points mar the last person mondo bed placed a program. Koro ibro yudo ni cut off ma last year mar course madwaro ni ne nadi to mara enadi weighted cluster points maga ginadi. Kaeto mi thuolo mar timo decision making nikech in gi all the information kanyo. Ikweri gimoro amora midwa timo. Kiyiero institution tiyiero programs tetete mag that institution wuok kendo requirements gibe wuok. Koponi nitie course ma ok qualify bende ineno kanyo okoni ni you don't meet the minimum requirement for this program. To ne nitie ng'ato nopenjo ni en gi C onyalo dhi e KMTC. Onyalo dhi e KMTC nikech KMTC gin gi offer diploma to gi certificate programs. Ng'eny programs magi offer gin diploma. Koro minimum requirement mar diploma en C plain. To nitiere bende certificates magi offer ma minimum requirement en C minus. Koro with the C mane openjo gono en gi qualification mar dhi e KMTC. Nitie KMTC campuses 86 ma wadhi time placement this year. Gi capacities mang'eny sana. Koro jomo apply, jomo qualify, wa encourage gi mondo gi apply. Gi apply KMTC, gi apply TTC, gi apply university, gi apply polytechnics, TVET institutions, magote. Ng'ato bende no kapenja ka ni cut off points ng'ato nyalo calculate kende e yo machalo nade mar mondo mi kinde modhi e portal kacha ong'e gima onyalo timo makare. Cut off point ok inyal calculate kendi, wase calculate ni. Gibire portal kacha automatically login. The moment mi se login ka tiyiero course nikech en cut off point in respect to a course. Okay, na cut off point ni cut off point. Koro kisedhi e portal mari as a student in kanyo koro iyiero Maseno University Bachelor of Education Arts. Okoni ni to last year cut off nen kama. To iga mokalo and for the last 2 years cut off en kama. Kaeto weighted cluster mari okluong ni cut off. Mari iluongo ni weighted cluster point. Koro ka cut off nen 43.211 Maseno University or Jaramogi whatever. To ineno ka mari weighted cluster point ni N43. To cut off na ko ni assuming N43.11. Tiende ni qualify. To kopo ni weighted cluster point mari N38. To cut off my program no e university no N40. Tiende ni mari ni malo. Koro cut off yudore ka wasetimo placement. To gima nyathi neno kisamiya portal licha en okluonge ni cut off. For in and your weighted cluster point. But for the last 2 years, gima display on the right hand side no mane cut off that program for the last 2 years in that university. To give vary be university to university, program to program. Yes. Omenda miwacho ni chulo application fee mar 1,500 ma nyithindo sani koro bro bedo ka chulo e kinde ma koro gise login e portal mar KUPS kacha ka giyiero courses mopogore opogore. Ichule dichiel kose kochopo sa mar revision kendo bro dwaro mar mondo mi ochul machielo. Ichule dichiel iluonge ni application fees. Revision fees onge. Ntie application fees. Koro sami submit application cha owinjo bed ni application no kise submit to bedo processed all the way matim ni placement. Koponi
courses mane iyierogo ok iyudo nikech cut off margi obedo malo molo mari, wabro oro ni information, wakoni ni mondo revise. Koro en revision, ok en application. Koro revision fees onge. Application fees mane chulo cha, en ema pod idhi tiyo kode mar timo revision. First revision, kiyudo, ka ok iyudo second revision, nyaka ang' ibed placed. Yeah, so winjo wabed clear ni application fees ichulo once. Kisechule to koro kichake med moro. Yes. To bende kiwacho kanyo ni chule once, ichule mana kokale e-citizen. Nikech ang'e ni makora bende nyalo bedo sani nyalo wuondo ng'ato. Omenda ma kamano nyakwara Ramogi Ajwang' ichulo mana kokale e-citizen, ma bende en mar sirikal, mar chulo gik mopogore opogore. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa podi medo chwalonwa okinyi ma kawuono. Mar mondo mi Daktari Oluoch oduoka ne moko kuomgi. Janeno ng'isa kae ni Joyce penjna jatelo ni ka nyathi okalo e subject moko to orem e kwano, nyathini nyalo timo course mane nikech ne onwang'o B. Erokamano ahinya kuom penjo ma kamano. Ote machielo, Pamela wacho ni nyathina nokalo to nodwaro engineering sana. Bang' geology to notere seku for geology to kendo noluonge UON parallel for engineering. Mano timore kamano nang'o? An Pamela Nyarkano. Nyarkano penjo maleo kanya ahinya. Jack Paul bende wacho ni nayudo C+, but again I don't feel secured gi university. Koro nadwa timo nursing course e KMTC. Penjna ni nursing course mane maber koda ma okabit trek godo kamanyo tich. Ji oluoro manyo tich. Ji dwaro weche mapiyo piyo. Aya, ote machielo janeno wacho ni ng'ama osetieko timo certificate course mane obedo placed gi KUPS to sani dwa upgrade to diploma. Be yudo government scholarship. Mago mana moko kuom penjo ma joneno magwa penjo okinyi makawuono. Dr. Luoch, anno kwa donko thuolo matin ahinya to bende watieko twak mara. Wacho ni nyaka som ote mag joneno. Kalo ni joneno wamoko nitiere kod nyithindo, ginyalo bedo kod dang'ni e kinde makoro giyiero courses. Ote thoth ahinya. Wachaka ne kod janyuol mano Pamela Nyarkano. Ma bende wacho ni nyathine ne dwaro engineering to notere timo geology seku to nyaka sani bende oyudo ni onyalo dhi timo parallel engineering. Onyalo dhi timo parallel, onyalo dhi timo engineering but parallel UON. Mano timore e yo machalo na. Tiende ni parallel chano o apply kende. Because parallel kaka na wacho mokwongo cha en okidhi through KUPS. Koro no apply through KUPS moluonge geology seku, modhi seku. To chako apply parallel University of Nairobi. Be jogo chako luonge. Koro depending on facilities, nikech parallel ting'e ni onge government scholarship. To help bende oko chuno ni inyaka yudi kidhi kuro. Nikech ise display ni inyalo chulo fee. Momiyo idwaro parallel. Koro mano problem nyalo bedo kanyo. To ko ng'iyo ni situation mare financially nyalo miyo chul parallel. To ka mane ma nyathi dwaro to ok rach otere parallel. Lakini ong'e ni ok obi yudo government scholarship kaeto help bende samoro ok nyal dhi maber kode. To ko siko seku motere no geology to bro yudo government scholarship to help both yudo. Yes. Ng'ato ne penjo kani nyathine bende no yudo B kata kamano no reme kwano. Ji nitiere kod penjo mopogore opogore nyalo timo nang'o. Kwano ok en requirement mar courses te. Yeah. Nitie courses moko ma ok required nyaka ikal kwano. Yeah. Koro odhi adhiya to ong'i e system kaka na wachicha to yier course no. Obro yudo nikech ki type course midwaro gi institution midwaro to requirements mag course no be wuok e dashboard. Koro kochuno ni kani fail kwano to koro mano is the end of you, onge gimoro amora minyalo timo. Yes. Geno pod nitiere. Mang'eny ahinya. Kapo nono ni apply KUPS tieko certificate mari bende podi nyalo yudo government scholarship. Mano bende penjo ma janno amoro no penjo kata kamano nanyisogi ni ginyiswa nyingi kuonde ma gineno ok ginyiswa kata nyingi. Kane timo certificate TVET institution ka ititieko to idwa upgrade, koro idwa timo diploma kata CBET program, idwa upgrade kende TVET institution mar public, ibro yudo scholarship kendo help ibro yudo nikech pod in student mar government. Yes.
onyalo mana apply kendo to bro yudo. Anno kwa chiegni tieko twak mar okinyi makawuono. Janyuol nitiere kod ting' mane gi sani makoro nyithindo nego bed ni yiero courses mopogore opogore mago nyithindo maderom 200,000 ma qualify dhi e university kopogore kod mago monego bed ni dhi e TVET kaachiel kod colleges. Janyuol ere kaka onego bed ni konyo nyathine gi sani mar mondo mi nyathi otim gino modwa nikech adiera Dr. Luoch oyudo ni nitiere jonyuol moko machuno nyithindo gi gimoro. Pono neno koro kaso nyathini ni inadwa ni bed japuonj. Seche moko nyathino to entiere kod passion mar bedo jathum. To janyuol okase gi gima odwaro no ene motim. Janyuol onego bed ni sani timo ang'o mar mondo mi okony nyathine yiero course modwaro. Wadwaro ni mondo jonyuol obed machiegni gi nyithindo. Ahinya sama nyathi make decision mar yiero course nikech mane ngimane for the rest of his or her life. Mane ngimane. Koro en decision ma wadwaro ni mondo jonyuol obede very close gi nyithindo. Nikech samoro janyuol ne dwa timo gimoro. Iwacho ga ni samoro an ka janyuol na fail yudo gimoro kane en e school kata e college. Koro adana achieve gino through nyathina. Koro ingeni pacha madwaro ni nyathina owinjo tim gima kama to nyathini be nigi pache yore. Koro gima wa encourage en ni nyathi o discuss gi janyuol. Janyuol kik bed rigid ahinya nikech career en mar nyathi, ok en mari janyuol. Ini setieko mari. Koro bed very close. To kopo ni idwaro assistance. Na wacho ni sani nyaka tarik 22 wan e institutions mopogore opogore e counties wa mag Nyanza. Migori County, Homa Bay County, Siaya County, Kisumu County, Kisii, Nyamira County, wan tie gi officers wa institutions mopogore opogore. Kopo ni kata gi disagreement moro gi nyathi kata idwa ni convince nyathi e yo moro, dhi uru kanyo to penj ni udwaro advice on selection kata application mar KUPS. Ubro yudo our officer kanyo, bro wuoyo kodu ma guide maber ma nyathi bende yud gima janyuol wacho, janyuol be yud gima nyathi dwaro. Mondo mi nyathi obed supported or apply for course ma ene gi passion, gi course ma ene gi interest, gi course ma ene gi ability. Nitie jonyuol mosechuno nyithindo gi courses moko ma nyathi odhi kanyo nikech oluoro janyuol, o respect kendo fear janyuol. Kae to dhia kosetimo gino to graduate to miyo janyuol certificate ni asetieko mane dwaro cha. Koro an economics mane dwaro cha koro an adok timo music mane gima na dwaro. So mondo wa avoid gik makamago, samoro nyithindo moko bende osekawo kata okenge moko maricho gi paro maricho nikech oneno ni janyuol chune gi gimoko dwaro. Koro kata kodhi e course university kacha iyudo ka ok en involved gine nyithindo mang wini kia o lead strike, kia ogomo, kia wang'ang'o, kia timore nade gi nyithindo nikech pache onge gimo timono, otime ne janyuol to en owuon ok en engaged e gino. Koro kar yiero course no en gima very critical and very delicate. Janyuol kik chun nyathi gi gima nyathi ok dwar, nyithindo winjuru jonyuol ok mane gima Bible wacho. Ni nyithindo be winj jonyuol. Koro wabedo beda gi dialogue maber. To ka in gi problem to udhi yo mondo okonyu. Kamano. Dr. Luch wach ni mogik ka watieko twak mar okinyi makawuono wadong magi dakika achiel kende to waloro twak. Wach na mogik en ni opportunities machalo magi gibiro once in a year. To nyithindo wan godo e gwenge manosomo form 4 higni machon. Moko nolal e apiko, moko nolal e lupo, moko nolal e goldi, moko nolal e weche mamoko ma ok kony. Pok nodhi e course. To gin gi certificates mag form 4. Nyasaye koro miyowa opportunity mar institutions gi. Kendo opportunity mwanyalo yudo kaka wago mbaka gi jodalawa e yore machalo kod magi. Kik nyathi moro dong. Ka in gi form 4 certificate, pok ni yudo opportunity mar tiegruok e yo mora mora. Gimora mora mani achieve e form 4 no. Obed E, obed C, whatever. Wamiyi opportunity sani. Dhiyo mondo apply. Kise apply to watim ni placement. Kise timo placement, iyud education, mane mabro konyi e ngima mabiro. Koro nyithindwa okawo gigi very very seriously mondo gikaw opportunities gi. Tinde wan gi institutions e gwengewa, wan gi universities e gwengewa, wan gi TVET institutions, KMTC, TTCs, gigi te wan ge gwengewa. Nyithindwa obed jok ma kawo opportunity. Jonyuol wuo gi nyithindo mondo mi wakony nyithindo gi e higni mabiro chieng' gibed ji kik walal. Kamano. Nyithindo manotimo penje kind higa mar 2000 gi 2022 gin bende ginyalo yudo government scholarship gi funding? Nyithindo giyudo government scholarship. Yes, ka gidhi e TVET institutions mag sirikal. Kata KMTC nitie help. Koro giyudo government scholarship,
kendo giyudo help loan bende. Yes. Ai nyakwara Mogejwang ageno ni winjo kanyo e yo makare. Nyathi moro amora kik dong oko. Ahinya to gie sani makoro sirikal oyao mbui margi mar mondo mi nyithindo yier courses mopogore opogore. Kata bed ni nitimo penj e kind higa mar 2000 gi higa mar 2022 ma e sani inyalo chopo lek mari mar dhi mbele kod somo. Yier course midwaro kacha mar mondo mi idhi tiegri e yo makare. Gisani bende nyithindo obed kod wisdom e kinde ma giyiero course. Yier course ma ine midwaro, course ma ibiro bedo kitime yo makare, ma biro bedo ka mi tich mibiro bedo kitimo gi chunyi duto te. Nyakwara Mogejwang kanye mwachopo gode giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupinyo Kinyi makawuono. Wakaw mana yweyo madundo gisani. Tok yweyo madundo mwakaw tibiro bedo kiyudo chenro mar ng'ejo thumbewa. Ka bende odiochieng' makawuono ng'ejo thumbewa pile ka pile wakelo ni jothum mopogore opogore. Odiochieng' makawuono jathum mabende ibiro bedo king'eyo nonde. Wantiere kod Emily Nyaimbo mabende Solomon Atito Kafaya nogoyo godo mbaka. Omiyo med mara kete e Ramogi TV. Kik idhi mabor. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total Service